Mongere migao marita Dr. Raymond Omolo opuo chenro matero nyasi madongo e pacho kae gwenge mopogore opogore. Ka olero ni okang' ma kamano osechwalo dongruok e gwenge duto. Dr. Omolo wacho ni kaluwore gi nyasi mag Shujaa e kaunti ma Kitui oyudo paw ndeke manyien, alap ma nyangafu mar tuke kod apeyni manyien e kind bedo mamoko. Bende opuo chenro mar keyo teko stima e gwenge duto ma Thurka e bwo piny owacho, chenro ma osetudo mier mathoth gi teko stima. Wagero stadium mane onge, nitie nderni wagero airport, wagero state lodge. Stadium ni ting'o dhano 10,000, ochopo rang'iny midware. Kineno kaka ji opong'o ka en capacity ma dhano 10,000. Wagero kama ji bede, wagero nyaka tate, gima ne ok jo Kitui kata jo Kenya par ni nyalo timore. To kawuono bende wa celebrate weche mag keyo mach mar stima motelne gi waziri Opiyo Wandayi. Ni nyaka nche president chak tich jo Kenya milion 100,000 to gi 300,000 oseyudo kinde mo ketnegi mar stima. To wadwaro ni wamed kiwango mar stima kata teko mar stima e Kenya ka mondo wabed gi dongruok madwarore. Wabed ni utewa nigi stima, kembe ma miyo wabedo gi tije mang'eny, bende obed gi stima.